Oimore nyakora mgajuang'en geno marani rio makare tarik pario ni dwe mar habich ganario prario kod ang'wena ero kama komira TV mar Weche Manyien waikoni mathodhe chenni mara many piny anyato mago motendre kod meto magosuru wabende koro chik mar omenda maganario prario kod ang'wen geto medo e pacho kae mabende otendre kod nonro bende otim nyakora mgajuanga gi duol matimo nonro mar KNBS Kenya National Bureau of Statistics abende kawuono golo report mango kaka piny Kenya osewuotha nyewechego mag omenda gi wechego mag ochumi kamane madhi bedo kuku mar goyo mbaka marwa kama wadhi bedo gi CPA Zakayo Masiro manjalo nyewechego mag osuru wadhi ng'iyo kaka bende omenda ganario prario kod adek ganario prario kod ang'wen osebedo kaka hitiyo godo medruok mosebede choko mag osuru omenda ma bende sirikal osetiyogo kachiel kod bende gope ma piny Kenya nige kind weche mathoth moko ma bende bire twak mara meny piny to mokwongo magi thuond weche. Ringre miyo mae chich ni pine oywayo e aora Nzoia ndalo 17 mokalo. Nonro mar bad migao mar KNBS oyango ni gope mag piny Kenya osemedore gi 19 e higa mar 2023 kipimo kod higa mar 2022. Nonro mar Kemri oyango ni iro mochido medo hinyo nyithindo to ahinya e skunde manie bombe kaka Nairobi kod mamoko. Machiegni nyakora mgajuang chenro en rameny piny bed kodwa ka kendigo kodwa mbaka lai marote machuok kaka pilnari adeka ochonono ka bende wantiere e mbuyo mag tudruok kama oting'o Facebook Live Ramogi TV Kenya kae to bende wantiere kati YouTube iyudowa heyo makare achiel kachiel miwa pachi chenro ni mar rameny piny wan gi nyaloko marwa Wilson Ochuka machiegni nyinga Lydia Okeyo. Oyangore ni gope mag piny Kenya omedore gi 19.8 kendo chopo trilion 9.6 ka osuru ma ichoke pacho ka igeno ni biro medore gi 30.2 kendo chopo nyaka trilion 3 ka chopa giko hik omenda 2023-2024. Moyangi report mar duol matimo nonro mar ochumi ma pacho ka Kenya National Bureau of Statistics KNBS mabende oyango ni omenda ma counties tiyo godo igeno ne dhi medore gi 35. En report mogol gi duol matimo nonro mar ochumi e pacho ka mong'ere kaka Kenya National Bureau of Statistics KNBS machiwo lere wi chal mar ochumi mathurka. Gope piny Kenya medre gi 19.8 kendo ochopo trilion 9.6 ka chop giko hik omenda ne. Omenda ma sirikal mamalo tiyo godo e tawo chenro mage dhi medre gi 26.6 kendo ochopo siling trilion 4. Nonrono bende yango ni osuru ma ichoke pacho ka bende dhi malo gi 30.2 madhi chwale nyaka siling trilion 3 ka chop giko hik omenda mag 2023-2024. Pek mar ngima ochung'ie 7.7 mana kaka ne en higa mokalo. KNBS lero ni mano en nikech nengo mauta ma osebedo kani malo. Omenda ma counties tiyo godo igeno ni dhi medore gi 35.4 nyaka siling bilion 562.3 ka osuru ma ichoke counties omedore gi 19 nyaka siling bilion 512. Mwandu ma piny Kenya tere pinje maoko omedore gi 15.4 ma en siling trilion 1 ka mwandu ma piny Kenya kelo ka oya pinje maoko omedore gi 4.9 ma kelo omenda maromo siling trilion 1.6. Bende report no yango ni piny Kenya golo mwandu mathoth e piny China molo pinje mamoko ka iluwe gi pinje jo Arabu, India kod Malaysia ka mwandu ma piny Kenya tere pinje maoko thoth gi tere piny Uganda ka iluwe gi piny mar Pakistan, Netherlands, Tanzania gi piny mar Amerika. Bende oyangore ni mwandu mag petrol e gino ma piny Kenya gole pinje maoko maloyo mwandu mamoko ka iluwe gi masinde kod chumbe loso mwandu. Mwandu ma piny Kenya tere pinje maoko oting'o chai, maua, lewni, kahawa kod kit chumbe mamoko. Report no yango ni piny owacho tiyo gi siling bilion 92.5 e gero ute mane onge ogonyore maromo ute 3,357 ma oger kendo otieki higane ka ipimo gi ute 1,390 manoger higa mokalo manomuonyo omenda maromo siling bilion 9.1.
Kwan mbele jod bura ma counties dora mondo piny owacho medgi omenda kagi wacho ni omenda ma okete ngene apis mar women rep tin ma okalo to dwaro mag jopiny bende thoth. Jafwambo mara Jo Juma nigi ler koa e kaunti ma Migori. Jod bura gi mag counties kata women rep ma oriko ne wuoye kinde nyasi ma choko omenda mar konyo jolo sob nyithind kiye sabkon Masuna West e kaunti ma Migori. Nyasi mano ba kod women rep mar kaunti ma Migori Fatuma Mohamed wachi ni omenda ma imiya pieces gi tin kendo ok nyal tayo chenro mopogore opogore mag dongruok. If you love the women of Kenya and the children of Kenya, kindly look into our affairs as the women representatives of 47 counties. We are the mothers. You see, when the orphans run, they run to us. When there's a burial, they run to us. Angeo niye tijno pesa ok ng'eny ahinya, pesa nok. Toka in woman representative moero jogwengu. Imanyo yore mopogre minyalo loso go pesa mondo nyithindu osom. Giwach ni bedo ni kora pieces gi nitiere kod omenda matin. Koro sechunogi mondo gilos chendogo mag choko omenda mondo ka gisir chenro mopogore opogore ma oting'o mano ma jolo sombo jopuonjre. So if you don't assist us, then you are disadvantaging the women and girls of Kenya. Mheshimiwa William Samoei Arap Ruto aweze kusikiza mambo ya kina mama. Aweze kutuongeza pesa kwa sababu hizo pesa ni kidogo. Woman reps giwacho ni jima manyo konya pieces magi koro thoth to omenda nok. Tulienda kama akina mama na tukaweza kufikia president na agenda yake kwa kina mama ni agenda nzuri. Pesa tuliongezwa mgao mdogo na tunataka kurudi huko tena tuende tupigane tuweze kuongezewa. Ekinde nyasi no macho komena majolo som nyithind kiye moko mjod bura mamalo ne oseyo paro mar chiwo omenda kalore kod kwan oganda ma ong'ere kaka one man one vote one shillings ma itemo dhir kod mokom josiasa e pacho kae. Mandugu zetu hawataongeza one man one shilling 1 kilometer. Tunawaambia walete hiyo kitu bungeni. Walete hiyo bill bungeni, tutaiangusha asubuhi na mapema. Tunawakilisha watu kama nyinyi. We are sending a very hard signal to them. We will not support one man, one shilling. At that particular time, Rigathi Gachagua and the MPs of Mount Kenya angushed BBI. How come today they are coming back to tell us all the things that were in BBI? How come today they are coming to ask for one man, one vote, one shilling? We want to tell them, no. Paro mar chik no mar medo sure pacho kae bende ne okelo paro mopogore opogore e kinde nyasi no. Kusema ya kuwa tunaongeza taxes hiyo hakuna na hata hatutakubali kwa sababu sisi wanawake ni wengi na watu wengi hawana bwana wamejishikilia, na hapo penye mtu amejishikilia gharama ikikuwa kubwa si wanaume watatoroka. Kwa hivyo hiyo mswada na najua watu watapitisha. Itapita vizuri sana. Hata sisi ukiwa bungeni tutangangana tuambie president hiyo maneno ya tax. Watu wa Migori wamesema wameumia. Watu wa upande ile Rift Valley pia wanangangana wanasema hii imekuwa mingi, lakini lazima pia tufanye maendeleo. Tunataka barabara, tunataka mashule, tunataka hospitali na hiyo yote inatutegemea. So tutafanya kazi ya kubalance. Kuongeza kidogo, tunapunguza. Jod burago ma counties wacho ni chendo magi mag sira joma mine. Jogo mang'ao moting'o nyithind kiye ok osebedo mayot kata matin nikech tin mar omenda ma imiyogi kod piny owacho. Jo Juma, Ramogi TV, Migori. Riwruok mar jopuonj mar NAT koro dwaro mondo mi piny owacho owuo ewi wach mar ng'anyo mar jopuonj ma koro nie juma mar 2 e Thurkae. Jagoro maduong' mar NAT Bad Manyanza okoni somo ok dhi mbele e junior school kendo piny owacho winjo losie kendo olos twak mapiyo madhi duoko jopuonjgo e school. Kaka Judith Omoni lero no jopuonjgo to ramo ni gibiro dhi nyime gi ng'anyo nyaka piny owacho chop dwaro margi. Ng'anyo mar jopuonj junior school manie juma mar 2 koro pod medo dhi nyime e pacho kae counties ma opogore opogore. Nyaka sani jokanyo mag sekta mag somo ahinya to jotelo mag riwruok mag jopuonj koni somo mag jopuonjre mag junior school oserochore kuom jumbe 3 kendo nyalo medo rochore poni ok okawo okang' mar tieko ng'anyo mar jopuonj. Somo ma nyithindo mantie grade 7 kod 8 orochore. To nikech oparo ni chien ka jumbe 2 mokwongo yaw school nje pong' mar pi
mana taro njo miyo skunde ko yawo moka odhi ge jombe ariyo kono ne joma mar ariyo nyaka yawo skul to somo mar nyithindwa mande junior classes grade 7 and 8 pok osedhi maber. Jagoro maduong' mar Nat Bade Manyanza kata kamano riwore kod jopuonj mang'anyogo kokoni doho ne ong'ado ni orak mar gima pod dhi nyime ni tok chik. Ok en gima ber ni jopuonj mondo gipuonj nyithindo mabe gitin sani koro ni ndara nong'anyo nikech sirikal otamore ndiko gi kaka ne giwinjore. Kot josewacho ni jopuonj nondike jomoko ni kare ndalo mondo confirm no sekadho. Jopuonj mag JSS korka korgi to pod ramo ni gibiro dhi nyime kod ng'anyo nyaka chop dwachgi. Ana wuon na graduate higa mar 2018 nyaka sani pok ayudo tich, lakini japuonj mano graduate higa mar 2023 ondik under permanent and pensionable terms. Mana kaka sirkal olingno e kaka nyithindo be nyithindo sirkal be wabiro we mondo ling kamano. Ana nyiso jonyuol kawuono ni onge sama nyathini biro neno japuonj e klas. Ko neno japuonj to neno edu teacher ne ema mondo dhi opuonji. Tend Nat to koro kwayo piny owacho mondo bag twak mabiro kelo winjruok e kindgi kod jopuonj. Wadwa dialogue gi sirikal service commission. Wadwa mondo ji owuo ni kadiponi ok nyal tim gidi kawuono titime tich adi mondo wang'e ni ok en mana giwacho mbele to sirikal kot oseketho kok en kawuono titime tich adi mondo ji owuo mondo jopuonj gi owuo godo odog e tich to kama ji winjre no ochop kare to kik som nyithindo mondo orochi. Doho ne ochiwo ng'eto dwe ma okalo ni orak mar jopuonjgo matiyo sani ni tok chik ka piny owacho to ne okoni owinjo bed ni jopuonjgo bedi orak kuom higni 2 kapok ondik gi e yo ma ongirore. Judith Omondi, Ramogi TV. Jatend piny Kenya William Ruto osechopo e piny mar Amerka ne chako limbe mare ayanga. Ruto nopiyo gi ndege e pinyno kendo semole boma ma Atlanta kama owinjore ochiwie twak e tat somo ma Jimmy Carter. Bang'e Ruto egeno ne dhi chopo King Center kapok oromo gi jo Kenya e boma ma Atlanta mondo mi gibed kod mbaka. Koromo jang mano kanyo en limbe ma jatend piny Kenya piny mar Amerka kendo waketo wang'wa mar nyisi kaka limbe ma kamano dhi bedo kata kamano chenro ni mar manyo piny en dakika 15 bang' saa achiel mar odhiambo wakawo yueyo mokwongo chenro kata kamano kapok wadhi e yueyo mokwongo. Robert Chola wacho ni gopego to pod biro mana medo idho. Ranyisi mar gonyruok mar ngima mayom ok nen machiegni. Wacho ni NTA Nakuru oketo wang'e e wang' jowi mar Ramogi TV. Jona Pidi wacho kanyo ni NTA kodwa ka en Komarok owuoro kama Kenya chomo nyaka budget mar yedhe chanjo nyithindo onge osiptende. Sirikal ong'iye wachno mondo ne ka konyo ganda jo Kenya. Neno bende Oyando Wycliffe wacho ni osemolo kendo winjo yo makare NTA Kisii branch kaeto nyakwar Ndama wacho ni NTA Lamu County NTA kodwa cheno. Roni Rambo Roni ka NTA Nairobi ni kacha in bende neno ote ma Otis Tinga Oganyo wacho ni weche manyien chopo ne ka NTA Rapogi Kanyamkago omora ahinya gi chendo. Kato mar Madheni Kato wacho kanyo ni NTA Nakuru Kabarak wacho no tek gi jo Kenya ndi ni gowi ma Kenya ntiere go pod medore ameda to osuru bende medore. Wacho ni en gima late kata wacho ni let's work hard and smart to fight this heavy taxation. Odhiambo Walter Ambonya wacho kanyo ni NTA Dol Kodera wacho ni owinjo
Winjoni jo Mount Kenya yogo BBI donge sirikal madeo jo Kenya ni usuru giosuru ni hen margi mano pache Sini Onyango janyando wacho ni entie kodwa kata kamano wacho ni okoneno sigana mar JSS apani en sigana bende wakelo sani Sini Onyango janyando paro ni en sigana bende wamenyo kendo mano motendre kod jopuonje JSS. Rafiki Woodley Gala Kabiero wacho ni entie kodwa kaito Nelson Nelly wacho ni entie Migori County osenyo molo e chenro ni mano mar rameny piny. Eno kanyo japuonje Joseph Oyo japuonj madini ma kanisa Jokopere Manyandiwa Parish wacho kacha ni entie Gwasi omor kod ripode ma Ramogi TV chi wacho ni pinto teknikech nengo gik moko dhi malo usuru medore ameda ndiko jetije bende no ochungi gi piny owacho weche duto awene Nyasaye ene mane chieng' oreso oganda jo Kenya mano Joseph Oyo japuonj din kantiere gwengego mag Gwasi. Lilian wacho ni entiere Koyugi gin kanyo gi Baba Lavin mora ahinya gi chenro mar rameny piny be eno lai Wood Adore kantiere nya wayo matin man rameny piny kiti amboni yakora mga jongo duo kod matho chenro ni. Ase wacho nyathini toko winja to sani oseguro tiende dalani. In a world where faith, fear, sacrifice, and the complexities of father-son relationship collide. The son must choose his path and his own legacy. Watch this emotional and riveting story of Dennis in Where the River Divides. Watch the best content on the go only on Viusasa. Skiza chapa, ushinde. This is an answered prayer. Nilipiga magoti ndio nitafuta hii hela. Kuna machallenges tu unaweza kuwa na maisha, alafu kumbusti biashara. Unajua biashara zilishuka after corona. Wameru wote mahali mnaniona, Wakenya wote, jaribuni hiyo namba *487*3#. Mutafaulu. Unapata 1,100 Kagendo. Na unapata pia gift hamper. Ukienda nyumbani wasalimu wote na uwaambie kwamba wajaribu manake you never know Jumatano ijayo labda kutakuwa na mwingine kutoka Meru hapa. Skiza chapa, ushinde. The recent floods have devastated communities across Kenya. Families have been left homeless and stranded, some forced to seek refuge in public primary schools with no food or shelter. Their lives turned upside down. But there's hope in the strength of numbers. Kenyans of goodwill are coming together to donate and help families affected by the floods rebuild their lives. Every donation, big or small, will make a difference. Let's come together and help a Kenyan rebuild their life. To donate, dial *802#, then select option 2 for the Kenya Flood Funds Drive, then input the amount you wish to donate to assist floods victims or visit saidika.co.ke. Your donation will go towards helping families affected by floods. Make the most out of the rains by storing water with Power Tank. Power Tanks are crafted from food-grade polyethylene, UV stabilized and double-layered for unparalleled durability. Power Tanks are backed by a 10-year limited warranty with an expected lifespan of over 30 years plus. We offer free nationwide delivery. Buy online or call 0779 000 000 to get your Power Tank. Feel and chill with Power Tank. Onge gumarat ma en notimo kae. Mama, doho bene noneno ni meher jaoda ni onge ketho mora mora. Samoro moro biro India kae. Pile ka pile, aina mana ka amani kilo weche mang'eny ka. Ang'eyo kuma karan tie. Nitiere ng'at moro ma na miyo tijno. Toro na ote.
Nitiere miyo moro ma bende noidho ndege kadhi Jammu, en bende iluonge ni Meher. To en gi higni 28. Mano nyalo bedo Meher. Nonane wachno. It's time to strike back. Read It Spray strikes in seconds for instant kill. Kills all doodles dead. From SC Johnson, a family company. Lakini vile hii ekonomi imetufinya, ilinibidi kubadilisha sabuni nikatumia ingine rahisi. Bala, ilibidi nioshe kila kitu mara 2. Sikuwa na otherwise, nikarudia Ariel. Ariel, usafi bora kwa mwosho mmoja tu. Machiegni kendo nyakoro mga juang chenro en rameny piny wadhi mbele gi weche manyien. Familia more gweng Masi gweng Karuoth County ma Siaya ni kod kuyo bang' oranzo yayo achiel kuom gi ndalo 17 mokalo kendo nyaka sani pok oyud ndache. Anyuola mar miyono moyangi kaka Irene Pondi osebedo kawo jote dho Auranzo ya kagigeno mar yudo ringre Irene. Gilero ni Irene ne odhi e puodho machiegni kod aora no e kinde mane masira no ojuke. Familia no koro ywak ni gisebedo kod tich matek chulo wegi yedhi kod joabal makonyogi e manyo ringre miyono kendo gidwaro mondo sirikal okonygi. Giywak ni chenro mag menyo kendo mar yudo ringruogno nitiere kod ng'ikruok kaluwore kod pi aora masani medore. Enda hapo hivyo nikitaka kumtafuta, yani kuja ili twende nini matanga, nikapata nguo zake ziko hapo. Nikaanza kuuliza na je, nguo zake ziko na yeye yuko wapi? Hapo ndio niliweka alarm. Tukaanza kufanya search. Nilienda niende kwa polisi report. Tafuta mpaka port. Tumeengage hata mpaka watu wa Coast Guard. Mpaka hata watu wa Red Cross walikuja, lakini hakuna result mpaka wa leo. Watoto wasaa jaribu. Tumejaribu lakini bado tumeshindwa. Sasa sijui hata tufanye nini. Sasa alikuwa naomba serikali atusaidie kutafuta hata kwa maji. We would like to request maybe if the government can come in and us try to find her body, because we've really tried and we haven't found her. Report manyien mar Keri kachiel gi jolony mamoko mag science yango ni ute mathoth ma Nairobi tiyo kod iro ma ochido magikoni ikelo kata kelo midhiero ahinya to nyithindo ma pod dhi e skul. Kaka gitimo ni lero nonro ma otis kaka tupumue yango ni kata bed ni bombe mathoth ji tiyo kod gas tedo kipimo kod gwenge, iro ma ochido kelo midhiero mathoth ne ji e bombe kipimo kod gwenge. Oseyangore ni iro ma ochido madhongere yango kaka carbon monoxide kelo midhiero ne thoth jodak e boma ma Nairobi ka ipimo gi ji ma odak e gwenge mathoth ne itedo kama golo iro ma ochido. Ma kaluwore gi nonro ma otim kod riwruok ma ochung' ne timo nonro mag science ka e Kemri kachiel mamoko mawuok e pinje ma oko. Kaluwore gi nonro kuom ji 5.3 manie boma ma Nairobi 500,000 dak e udi ma itiyo kod iro ma ochido kendo sechako kelo luoro ni rochore mos biro kaluwore gi gamo iro ma ochido e kuonde dak ariyo e Nairobi. Mathoth nonro ne otimie Mukuru kod Buruburu. Kadak ma Mukuru jodak ni e lai manyime yudo midhiero mag iro ma ochido ka ipimo kod Buruburu. Ripod no yango ni onge lony moro amora ma itiyo go e boma ma Nairobi e rango rang'iny ma iro ma ochido kelo e midhiero ne jopiny. E atamalo 43 mag ute ma Nairobi, iro ma ochido nitie kata bed ni ok chopie rang'iny ma inyalo fwenye yo mayot. E kwan mar jopuonjre ma dhi e skul e kaunti no ma Nairobi, atamalo 60 yuayo iro ma ochido e udi ka ipimo kod atamalo 11 magamo iro gi e kinde ma gitugo oko kata gini e skunde. Iro ma ochido ma yuayo udi yuayo odhiambo bang' skul. Nonro ni yango ni jopuonjre magamo iro ma ochido chopo e skunde ka giwinjo ka wirawira ka chunygi bende kinde mathoth ting'ore. Bende dongo mar nyithindo e kinde mathoth, jolony nonro ni yango ni rochore ka bende mine ma yuayo iro ma ochido ka yach
ni atamalo mamalo mar nyuolo nyithindo ma kilogi ni piny. E piny mangima iro ma ochido nego ji milion 6.7 higa ka higa ka kuom kwan gi milion 2.3 gin tho mawuok kaluwore gi iro ma ochido ma ogamie udi. Judith Omondi, Ramogi TV. Jatend piny mar Iran Ibrahim Raisi, jatend migao ma ochung' ne weche ma oko e piny Iran Hussein Amir Abdullahi gijamo kadeko ito ngimagi masira mar ndege mane otimore odiechieng' manyoro gwenge mag nyanduat mar piny mar Iran. Nyaka sani pok ong'ere gino mane okelo masirano kendo kelo lwar mar ndegeno mane oting'o jatend piny Raisi. Kata kamano, ler mawuok en ni kor lwasi ne rach e seche mane Raisi nodhi yawayanga yaw moro e piny mar Azerbaijan. Bang' tho mar apoya jatend piny Iran Jalop Mohammed biro chamo makendo bedo jatend piny ma Iran kuom ndalo kapok yiero otim. Jatend piny Kenya William Ruto chwalo ote mar lit kod kuyo kaluwore gi tho ma jatelono opoye kaka jatelo mane nigi chia mar tich kod dongruok mar piny mar kod piny mangima. Jamin bura maduong' e doho mar piny mangima ICC Karim Khan koro chwalo milome madwaro ne maki Prime Minister mar piny mar Israel Benjamin Netanyahu ko jatend kweth jolweny piny mag Hamas kalo lweny madhi nyime e boma mag Gaza. Khan oyango ni nitiere ne romo yango ni Netanyahu ko jatend riwruok Hamas itudo gi ketho mar ochora tich oganda kendo nek mar jopiny e gwenge mag Gaza ko chakre tarik 7 dwe mar 10 higa mokalo. I believe the 3 senior leaders of Hamas, Yahya Sinwar, Mohammed and Ismail Haniyeh, bear criminal responsibility for the following international crimes committed on the territory of Israel and Palestine from at least the 7th of 2020. Extermination as a crime against humanity. Murder as a crime against humanity and as a war crime. The taking of hostages as a war crime. I can also confirm today that I have reasonable grounds to believe, on the basis of evidence collected and examined by my office, that Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu and Minister of Defense Yoav Gallant bear criminal responsibility for the following international crimes committed on the territory of the State of Palestine from at least the 8th of October 2023. The crimes include starvation of civilians as a method of warfare, willfully causing great suffering, serious injury to body or health or cruel treatment, willful killing or murder, and intentionally directing attacks against a civilian population. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Your kingdom come, your will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. For thine is the kingdom, the power, and the glory, forever and ever. Amen. Dial *811 495# to get Our Father. Wash your clothes with Toss Lavender to leave your clothes with a lasting, irresistible freshness. I'm telling you guys, this new Showmax app is on some next level business. Oh, it's mad. I know, man. All Premier League games live. 308 games on my phone. Good quality. Outstanding. And you can even adjust your data settings. Let's say you're somewhere where the network isn't so good, or you're using data bundles. Bro, you can pause, rewind, and press play. So, bro, if you missed a game at the beginning, you can still watch it from the start as long as you tune into that game before it ends. 500 bob a month. How many beers are those? It depends with what you're drinking.
Shika the new Showmax app today and get every Premier League game live on your phone for just 500 shillings a month. Shika Showmax, streaming for Africa. Doors should not hold out opportunities. Doors are the gateways to progress. Ones that hold the key to equality. Let's take doors to places where there are none. Let's open big doors and small ones. KCB ni yetu. KCB is mine. KCB ni yangu. KCB ni yetu. For people, for better. Machiegni kendo nyakon mgajwang chenro en rameny piny wadhi mbele gi weche manyien. Moiho jopur 800 kar puro ochele masiriwo e kar kaunti ma Siaya onyiso geno margi mar yudo keyo mabup. Gino makoro biro bero ngimagi kendo loso chui ma Siaya bang' gedo mar kar rego ochele masiriwo marumo hayanga ka koro rito hiepo mare. Ka jafwambo marwa Cleophas Oluoch lero jopurgo wacho ni achudhe osebedo kadonjone ohala kadonjore e ohala mar ochele no ni mar masin mano achiegni kodgi yudore e piny libama ma Uganda. Gino makoro chunogi ni nyaka giuse ne jo ohala madiere. E kar puro ochele masiriwo ma yudore Alego Usonga e kaunti ma Siaya. Jopuro dich piedho ochele kasto giologi e ogunde motelo ne ketogi apiko nyaka e od keno mapile kanyo ma gimoyo ochele kapok ous ne jonyiewo mopogore. Kata doko ni od kano ochele ni seche moko pong' nyaka malo, jopur ma kwan gi 800 kendo timo pur ni e lowo moewo eka 1200 onyiso lal ma giyudo ni mar chuno gi nyaka gimany chiro e piny libamba ma Uganda ma giwacho ni siko ka loko nengo mar kilo mar ochele. Wan gi expansion maromo eka 1200 jopur 800. Koro market marwa mause mchele wauso mchele watero Uganda keche kama market nitie. Jo Uganda kabiro kae to konyo pur special farm input go kilo pesa matin mumi is be ready yot kor kuma mondo wause ne mchele. Lakini adwa gombo ni mchele wause kae kapo ni beber. Kata kamano geno margi mar uso ochele pacho kae koro chal machier bang' Katen County ma Siaya tieko gedo mar masin marego ochele mano chaki dwe mar 4 higa mokalo ka koro rito yepo mar ayanga. Cooperative to japur biro kelo pesa mchende kae timie pesa sano to biro konyo mane mwagi kwayo mondo sirikal okonyo wago pesa mondo giket machiegni kata gikel investor matiyo gi masin gikel pesa machiegni ka ma ng'ato mabiro kae farmer inyalo mi farm input unyalo yudo kata loan to tero purogo puodho. Joma mine kod ojende bende onyiso mor margi ni mar yepo mar masindni biro nyuolo negi thuolo mag tije. Wamor ahinya kod masindni nikech waneno ni masindni biro loko ngimawa. Masindni biro miyo nyithindwa tich, wan kod nyithindo mosomo to tich onge. Town bende ka gidhi to giduoga ni tich onge. Koro wamor ahinya ni masindni biro medo tich igweng'wa ka. Wan kachiel kod wamama wabiro yudo tich ka. Kaluwore kod Sebastian Odhiambo, ma en japur ochele siriwo kae. Mwandu mopogore mawuok bang' rego ochele osebedo kadong' e piny Uganda kendo ok konygi ka koro nyiso chir mare ni pur kod pith mar jamni kod gwen biro dhi nyime ponono masin ni ochako tich. Mchele ni kwadhi use Uganda to kiandwa yudo gik modongo ma monego bed ni watiyo go konyo wakae kigo duto yandi dong Uganda kucha. Koro wang'e ni gigo biro dong kae kendo wabiro pidho anguchegi, wabiro pidho gwen, wabiro pidho kila gimoro amora kendo mabaki modong waneno ni biro konyowa. E sechego ne gikwayo piny owacho mondo ochwal gedo mar Lower Nzoia irrigation scheme ma giwacho ni biro konyogi e puro ochele nyadiriyo e higa kendo yudo yuto mabup kaluwore kod pi mawuok e Aora Nzoia mopogore kod sani ma gipuro dichiel e higa. Gimomiyo wabedo go high production ahinya to en pi. Wach pi nyocho wa control pi to Kalwa Nzoia biro donjo ka Kalwa Nzoia dhi kama to kuketo pi kae wabiro puro twice a year
koro wan sure ni kapo ni lwanzo yabro kelo kapi to pur ma mchele bro increase alafu ngema maji bro lokore kech kapo wapuro gadi chieli aiya to wabro pro derio. Cleophas Oluoch, Ramogi TV. Captain mar Harambee Stars Michael Olunga okolunge tim mar Kenya motelo ne tuke mag manyo tiko mag tuke pinje duto e kind Kenya gi Burundi kaachiel gi tim mar Ivory Coast. Kocha mar Kenya Engin Firat pok oket ler gima omiyo Olunga ok oluongi e tim mar Kenya. Kako machielo jatugo masuli matugo ne klab mar Gor Mahia Austin Odhiambo yudo luong e timno ma oting'o jotugo 25 gi sani. Tobias Nost matugo ne klab mar Esval e piny mar German kaachiel gi Bruce Kamau matugo e piny mar Australia yudo luong mokwongo e tim mar Harambee Stars. Tim mar Harambee Stars biro chako timo ikruok mar gi alap makasrani Annex odiochieng' makiny motelo ne tukego. Kora mgajuang wakaw yo matina no ka Monica Hakumo wacho ni entie nyakach dala mora ahinya gi chenro mar rameny piny kaeto owacho kanyo ni jo Kenya okrom kata matin jomoko tiyo to moko puro moko bende ok ti. Koro oneno ka sirikal ok otimo ne oganda jo Kenya maber keto ne omedo suru sakasa kate anyato gigo mag jo Kenya tiyo goden gino bende Monica Hakumo wacho ni ok en kare. Catherine Adhiambo wacho ni entiere kodwa e chendo. Celine Dion kanti kasarani Cleophas Olum bende nitie nyaka chodhoch. Michael Mark nitie Manyala gintie kodwa e chendo. Kata kamano yo matin waduoko twak mara meny piny kama bende wadhi bedo gi CPA za kao masiro. Wadhi ng'yo mag motendre kod meto mag osuru kaachiel kod ochumi ma pacho ka mana daka machuok bang' sani kwase ya yuyo no machuok. Kidhi mabor. Nyinga Lydia Hukeo. Are you ready to turn your Skizzer-tunes into cash? Dial *487*3#. Choose your favorite Skizzer-tune, confirm, and enter to win big. 50k daily, 100k monthly, and the grand draw of 1 million Kenya shillings. Each time you download Skizzer-tune, you support our local talent as you increase your chances of winning big. All SMS alerts are from Skizzer Citizen, and lucky winners will be contacted from 0709 767 000. Skizzer Tune, Skizzer Chapa. Terms and conditions apply. You guys watched the game last night? Of course, on Showmax. Showmax iko na board? Yeah, the Showmax app on your phone. Every Premier League game live for 500 bob a month. Go serious? Oh, no, niambie. Match highlights, previews, reviews. Goal Rush, The Righty Show. I love that guy. And don't forget your documentaries. And you can rewind and pause any game live. This is the one game I need us to rewind right now. Let's go. Bro, I think it's Mike's turn. Shake out the new Showmax app today and get every Premier League game live on your phone for just 500 shillings a month. Shika Showmax, streaming for Africa. Lego. Baya, tuanze kulipa kadi sasa. Na kadi ni cashless. Umesema tunaweka pale? Na kwa ile namba. Mimi niko na cash. Nisaidie hiyo na namba yako ya simu. Nakusote. Kain jawuoth mar matatu e safar machiegni kata mabor. Non kendo yang ni chulo fare mari kokalo e yor mbui. Nonane ka yudo receipt mari e simbi. Kama sira ujuki kendo idwaro ni ochuli gi kambi mar okumba. Receipt mari kata digital receipt eneno mari ma ibiro golo. Ka in wuon matatu dwarore kokalo kuom okumba mari mondo ibed gi yore mag chudo kokalo e lony manyasani. Mondo matatu mari oyud okumba. Mambo ni digital. Tudri gi jal ma uso okumba mondo ing'e mathoth.
sasa kwa thao moja tu unaweza pata third party cover for your private motor vehicle valid for 30 days. Say goodbye to expensive motor vehicle insurance. Pata bima kutoka Direct Line Assurance. Kujisajili bonyeza *487#. Weka namba plate ya gari yako, ID namba yako, email address yako na ulipe thao moja tu. And your digital cover will be sent to you instantly. Collect your sticker at your nearest Total service station. Dial *487# upate third party motor insurance valid for 30 days. Pap, ni thao tu. Embark on the adventure of a lifetime to exotic bush destinations with up to 30% discounts by View Travel. Relax in the wild surrounded by luxury as you witness the beauty of the Sarova Mara. Picture yourself surrounded by the sights and sounds of majestic wildlife. Enjoy thrilling game drives as you catch sight of the Big Five. All this for 33,000 Kenya shillings for a 3-day safari inclusive of transport. Get to experience endless adventures at the Sarova Shaba, where evenings are special. You'll enjoy traditional dance performances and bonfires as you wind down the day beneath star-studded skies for only 22,000 Kenya shillings for a 3-day safari inclusive of transport. Experience the wild like never before. Courtesy of View Travel's massive discounts. Visit viewtravel.com and make your booking now. View Travel. Dream, explore, discover. Onge gimarach ma en notimo kae. Mama, doho bende noneno ni meher jaoda ni onge ketho mora mora. Samoro moro mabiro ingia kae. Pile ka pile, ayano mana ka amani kilo weche mang'eny ka. Ang'eyo kuma kara nitie. Nitiere ng'ato moro ma namiyo tijno, to oro na ote. Nitiere miyo moro ma bende noidho ndege kadhi Jammu, en bende iluonge ni Meher. To en gi higni 28. Mano nyalo bedo Meher. Nonane wachno. It's time to strike back. Radiant Spray strikes in seconds for instant kill. Kills all doodles dead. From SC Johnson, a family company. Machiegni kendo nyakoro mgajua mwadonje twak mara menye pinya senyisini wantie giwende wa CPA za kawa masiro. Uimureza kayo mwose uganda nyikwara Ramogi hapo kwa chako tuwa. Amoso nyikwara Ramogi no imore uru. And CPA za kayo masiro. Koro wadu watu wake we finance bill. 2024-2025. Tiendeni wadu watu wake weche mago menda. Yore mago budget. Gichenro madhi bete. Madhi chayo chen. Madhi chano. Madhi riembo chenro mag serikal. Magi higa mar 2024 kod 2025 kendo nyaka chop higa manyien sama kama eka kendo timre nade lokore. Ang'olony bene twak mar finance bill no kapo kwa dhimbe lentiere nonro mano chiu gi duol ma ringo nonro go motende kod ochumi kod omenda mar piny Kenya mano Kenya National Bureau of Statistics. Achiel kuom gik mane owuok e report ma kama en ni ntiere medruok magigeto ni dibedo e kogike hik omenda ganariyo ka hik omenda ni orumo ganariyo prario kod ang'wen kendo hodhi medre gi atamalo 30.2 mano choko mar osuru. Kaeto bende sechego waneno ka pesa ma serikal tiyo godo miluongo ni expenditure bende medore gi atamalo 35 6.6 mano serikal mamalo kapok odonje mano mar county. Kata kamano bedo ni choko medore to tiyo be gitiyo gomenda mang'eny to gowi to pod medore kendo ng'ato nyalo bedo kod geno ni sama bende koro omenda ichoko mang'eny nyati kod gechulo gope mondo mi gope gi odog piny. Ang'o miyo gope mag Kenya ni godo pod medore kina bende koro gana jo Kenya pod mede juo gi osuru malo za kayo. Lydia uimre kendo. Wang'iare Lydia. Wabro wachaka gi kar usuru kanyo. Kichipenjo ni usuru pod medo ng'ade. Rates pod medo. To choko medre lakini ang'ono matimre expenditures di maratine ni kaka gitiyo gi pesa ni bende medo dhi malo
to gimedo holo mang'eny. Wat wachak gi chien. Ang'o momiyo sirikal oketo osuru? Nitie sababu mang'eny mag osuru. To kawawe mang'eny tabro dhi achiel kende kalure gi sasa moro kwa yudo sa to wabro dhi mamoko go mondo gichok osuru mag riembo go chenro mar ang'owa mar sirikal. To wang'i kenjwa ka samilo se chenro mar omenda kaka koro sani ibo yudo ni Kenya timo gimiluongo ni deficit budget, ti balance budget, surplus budget to kod deficit budget. Surplus budget nyiso niya wachoko mang'eny moloyo gima wadwaro. To deficit budget nyiso niya kwa ng'iyo mbele to waneno kwa dhi choko mathis moloyo gima wadwaro. Tine nitie fuok moro madong'. Fuok madong' ni kae makoro holo timre nade donje. Tienda ni ka sirikal obedo gi budget adwa tiyo gi figures kata mana namba matindo ma jo awinjo wanyalo winjo yo makare. Wawache ni budget kata mne odi kanyo ni in gi budget mar 10,000 to in gi yore ni duto inyalo mana yudo 6,000. To wi 10,000 ni gik michano timo nyaka itim te. Tienda ni nitie 4,000 moro mionge go. 4,000 ni nyaka imany kumidhire makati hole iru siepni kata timena. Mane deficit mwawuoyecha. Koro nyaka itimri nade? Nyaka imany. One of the ways kata yore ma sirikal finance go kata loso go pesa magiriembo go chenro en ni nyaka gijuog dhano kata gijuog jopiny. To ka gisejuogo jopiny gimodong' no gidhi holo oko. To king'iyo budget manyie wan go chien kata kaka Kenya osebet gi subsequent budget ni budget malure gi maluwo wadgi gi maluwo wadgi iro ni onge ga modok piny. Gin gisiko gidhi gamna malo. Koro gi kizungu wacho ni Kenya is over ambitious. Kata wan gi over ambitious budget. Wan gi budget moro mwang'e maber ni ok wanyal choko pesa ni. To giko ne en ni wadwa ni nyaka wabed gi pesa no. Kok wanyal choke to nyaka wabed kode. Ang'o matimre? Ka nyaka wabed kode gin two things. Nyaka wachoke to kok wachoke nyaka wahole. Koro yudo ni over ambitious budget tineni wabedo gi geno moko dhi kare. Kata wabedo gi lek ma ok dhi kare. Ithoro leko kata ileko mang'eny ahinya. Tineni in kar mondo iket budget obed 10,000 to in koro ing'awe bet 20,000. Tionge kode. Tiende ni kidwa dhi holo nyaka kori hol ahinya. To kidwa dhi juogo japiny be nyaka itimri nade? Nyaka ijuoge ahinya. Koro wabedo over ambitious. To sama wan over ambitious ni Lydia ipenjo ni to ang'o momiyo pod waholo to chien kacha nywa wacho ni wadhi choko to choko bendo medre to pod wahola. Choko medre ndio. To sama kama nyaka watim gimiluongo ni comparison analysis. Ang'o no mwadwaro, tang'o no mwayudo, tang'o no mwaspend. Koro mano ma ibro yudo ka holo pod nyaka timre nade? Bibet mang'eny nikech wabet gi lek moro ma ok ni kare. One over ambitious. Tiende ni wadwaro gima waonge go to kanyo pok wachopi. To king'iyo sirikal bende sama giwacho ni gidhi choko pesa makama ok ochuno ni nyaka giyude. Nikech king'iyo chien kanyo nitie gimiluongo ni target forecasting. Forecasting tiende ni wang'iyo ni wadwaro 50,000. 50,000 ni wadhi yude kama. Wadhi juogo gima chalo kama pesa makama, wadhi juogo gima chalo kama pesa makama. Sami wacho ni dwaro 50,000 to kiyude. Kata tax measures kata yore miketo midwa dhi yudego ok ochopo kare. Bemiyo koro bendi timri nade? Bendi pod idhi holo. For example, king'iyo KRA ne gigolo report moro ni their quarterly, the current quarter target gidhi mise by 300 billion. Iwinjo? To chien kacha ka niloso budget ne tiende ni gima nonego gichok cha ne part of ang'owa budget. Ne bedo achiel kuom kaka ne gidhi yudo pesa. To the fact ni gin over ambitious kata bedo ni sirikal nigi lek ma ok ni kare. Lek mar miriambo e yore mag choko pesa. Ok giyudo gima ne gitimre nade? Gima ne gidwaro gi yore mane gitimre nade? Mane giketo. Tiende ni they are hitting below the budget. Tiende ni ok giyud gima ne gitimre nade? Gima ne gichano ni nyaka giyudi.
Koro mano miyo pod nyaka gitimre nadi gidhi gihol. Tipenjo ni to ang'o momiyo expenditures wabe timre nadi medre nikech jolony wacho kanyo dhi timre nadi odhi medre. Samitimo budget kata sama wawach ni iloso chenro mar sirikal, chenro mar omenda mar sirikal mar higa mangima. Kaka nwa wacho, iwacho ni my budget, to budget ni mae mwanyalo yudo. To kwa yudo, to mae mwadhi holo. Bas, tiende ni wadhi hulu, to wadhi generate kendwa, wadhi jugo suru. Aya, kwa se yude, to mae kaka wadhi tiri. Tiende ni sirikal samu nyisi ni wadhi choko kama, gi yore machalo kama, to bende donge ginyiso ga ni wadhi spend kama, gi yore machalo kama. Koribo yudo ni sani bende nitie giluongo ni inflation rate. Ok en gima stable. Inflation rate en mana medruok e bei mag mwandu mwatimre nadi mwatiyo. Taeno kochung king odonga atamala 7.7. Higa mokalo gigani. Koro kochung to mano kore penjo mwapenjo serikal. To penjo na bire kama kaka in kode kaka wabe wan kode kaka jolony. Tiende niya kiwachonwa ni wami machalo kama ti holo machalo kama. Inflation rate cha bende odong constant. Kaka ne en. Pesa timo nadi. Sirikal nigi mibadhi mang'eny. To mano gima nitie kaka ing'ama jafwambo. Kwa wacho ni sirikal nigi mibadhi ok en gima inyalo keta national TV na explain to kidwa na explain ni bende anyalo explain. Lakini kwa ng'iyo chien kanyo to iro ni nitie pesa molal, omenda molal kama chalo kama, omenda molal kama chalo kama. To bende nyalo bet ni ngi pesa samoro Lydia to priority cha iluongo nango gi dhulu gimimiyo ong'ala manyime kata gimimiyo pek e paro mari ere gimidwa ni kwange tim gi gimonego be ni timo mar ariyo gi gimimiyo onego be ni timo mar adek to wi gik monego be ni timo gi iro ni monego be ni chako go mokwongo kitu chien ti chako gi monego be ni timo mar adek. To mano is not even the problem. Samoro kata gima onge bendo kaw to kete gima e chenro ka. Koro ni expenditures be biro dhi malo nikech nitie prioritization mok dhi e yo makare. Tiende ni waketo chenro wa e yo mok no pangie. Koro ni wan gi crash programs. Yudo ni gima ne onge ochako dhi oket ka king'iyo mos lady achien kanyo une jofwambo. Ni neno pesa mane dhi tiyo renovating State House, renovating the office of the Deputy President. Gigine ni budget. Nigionge. To ok gin ceiling apart, ok gin ceiling a beach. We are talking about hundreds of millions. To wabe temo nesa mantie jok mane pio dare miech gi gionge kuma gidaki. To sechego, tinyisi kata inyisi ni dhi e higher ground. Penjino be ni kare. Ng'ato pio riembe dala ne tinyisi ni dhi e higher ground. Higher ground no ni kanye. Serikali mwenyewe kia kata ni higher ground adimanti. Iwinjo. Koro wawacho ni priorities mar serikal. Bende miyo kaka gi spend dhi malo moloyo kaka no chane through the budget. Zakai panang'o matimore gi jotendwa. Bende paro ni gin gi chuny mar tiyo ne jopiny koso telo kae Kenya ka ji donje telo mondo mi olos mana yore gi okan gik moko ne nyithindgi. Ere giminya wach nikech makodho gi kae oganda ni matek imedo suru kae tikawo bilion madhi nen bilion adi milion 900 idwa los go ot ma ok chwer. Ot mok chwer to ot mabe dhano dake maber. Lydia, abro wacho ni kizungu wacho ni you are drunk of power. Kata samore donjo kucha to gino meri. Either I feel sweet kata samoro ingeni ngato nyalo bedo drunk of power kaka wan wanene. To samoro eno wuon okone. Tiende ni wawacho nango kingi ni duk to kia ni en duk. Joma ni bute ok nyise ni en nadi en duk. Anaparo ni konego be ni ng'ato donje telo. Tibedo ng'ama oluor gi jok ma pachgi ler, jok ma pachgi lew. Ing'eyo wakaw kata for example President Moi the late nen japuonj school donge. Okawacho ni pache ne ok lew, pache ne lew.
to donge besides him nitie economists. Donge ok inyal bedo president to nimidwa gedo ndara to jatend ndara to bi ok en kata engineer. Kimi atelo kawuono to kwa udhi e migawo mar ndara to kawo engineer kachiel to tero kacha takete nikech en emo elewa gima ndara en. Sani kwa wuoyo ewi nderni mokethre gin gi knowledge mane. Iro ni jatend migawo ok en engineer. Ikaw Ministry of Education. Kar mondo mi japuonj ng'ama elewa classroom, ng'ama elewa lecture halls, ng'ama elewa education administration. Ikaw timiyo ng'at moko timre nade, ng'at moko japuonj. Iwinjo Lydia? Koro an aduoki indirectly to kata aduoki directly lure gi kaka iwinjo. Tiende niya, sama jatelo omitelo onego kwany jok matimre nade mawinjo migepe monego bed ni gitimre nade gitele. Kata kidhi Ministry of Health nyineno ka weche wuok chien kanyo ni omi ng'ato gimoko timre nade gimoko donjo kode. Onge kaka in jatelo ibro dhi maber ka jok moluori ok jok mawinjo tich mitimre nade mimiyogi. Nano bende nitiere wach ma wadonjo ne county neno ka revenue kata osuru misolo dhi medore gi 19.0 mano en bilion 512. Kaeto kidhi expenditure kata kwan mwinjo bed ni gitiyo godo dhi medore moloyo michoko cha. Ang'o ma dhi timore kae Zakayo? Dhi chopo bilion 562 to gichoko bilion 512. Ere kaka gidhi konyo wachni ka? Koro ing'e ni mano to par ni ma betimore sama bende koro nitie seche ma governors oseyuak ni pesa mimiyogi koya malo bende ok romgi. Dhi bedo nade? Koro kizungu to wacha niya, cut your coat according to your size. Tiende ni kidhi pimo nangani no obed mana size ni. Wek dhi dwaro gima duong' mok timre nade mok romi. Wachak gi kanyo. Onge kaka inyalo keto expenditure malo to sources to ne piny. Mano nyisowa niya, nyaka wadog mwa revise expenditures magwa mwang'e niya, onego bed ni wa spend pesa machalo kama to ma yuto marwa. Kara koro wang'inga ng'owa expenditure marwa mondo timre nade odog piny. To kapo ni we insist kata kapo ni waramo ni nyaka bed malo kanyo, to koro nyaka wapar ni pesa gi wadwa timre nade wadwa golo gi kanyo. Lakini jolony se predict niya midhi yudi thin moloyo midhi tigo. But mano koro bro duoko gi drawing board. Tiende ni nyaka ging'i revenue centers mag gi. To sama ging'i revenue centers mag gi, tiende ni kwa wuoye revenue center for example, ibo neno ni kaka koro counties ere kaka gichoko omenda. Ibo yudo ni gikaw kata wawach ni chien kucha nitie kata single business permit. Ibo yudo ni joma ran ba kata mar ran kuonde mag madhamuna nitie kata gi liquor license. To jok ma kata man hotel bende kanyo nitie wawe kata no hotel kende nitie fire whatever iluongo ni fire what fire license gigi duto license gite iyudo gi ng'owa gi pesa. Koro kwa bago iluongo ni revenue centers. Koro kwa we revenue centers tiende ni government kata local governments be nyaka koro par matut ni to revenue centers magwa ginang'o. Nyaka ibed creative, tiende ni nyaka ibed ng'ama pache paro beyond kata mokalo gimineno kanyo. Kidhi e national government sama giloso chike gi mag omenda giwacho ni expansion of tax base. Tiende ni giparo ni ang'ono moka wa tax kata ang'ono mok waketi osuru monego bed ni waketi osuru. Counties be koro nyaka par kamano nikech onge kama gidhi yude. To sama wawacho kamano Lydia, gimoro biro e pachi. Gima biro e pachi en japiny, to koro japiny dwa timo ohala nade. Dhi bet matek. Nyalo bet matek. Emomiyo koro nyaka gidog ma gibed piny. Ma giwacho ni ka waonge go to wan ma nyaka water ambitions wa piny. To sirikal mamalo bende samoro timo ne counties marach. Nikech yudo ka sirikand gweng' samoro rito pesa kuom ndalo mang'eny. Eka mondo sirikal mamalo timre nade omigi pesa magiriembo go chenro mag gi piny kucha. Koro ibo yudo ka kanyo samoro bende kelo tabu. To
To kwawe mano en ni ambitions wa manyaka wadwok piny. Law nyaki ng'ade mna kolure gi size mari. To tiende ni ko waonge revenues malong'o to expenditures wa be nyaka wadwok piny. Pile pile jengo piny en mos ok en dichiel. Kata rom no kogero dichiel. Be aneno ka nitiere wach mar gedo mar ute mane ogi ogonyore. En gino mabende osekelo mbaka mopogore ka bende nitiere oganda ma ok dware. To kata kamano sirikal bende oramo ni nyaka dhi mbele. King'iyo higa mar 2022 noger ute 1,390. To ma noger gi siling bilion 9.1. Kaeto higani oger 3,357 to tigi bilion 92.5. Pogruok mar bilion 83 to pogruok mar ute en watu 1,960. Adwa ni mia statistics no kendo. 2023 negitiyo gi pesa di? Negitiyo gi 2022 gitiyo gi bilion 2022 no. Bilion 2023 gitiyo gi bilion 9.1. Bilion 9.1. To gigero units adi? Units 1,390. Units 1,300. To kagik sani to koro oger units 3,357 to tigi bilion 92. Pogruok mar bilion 83 to ute ma omed en 1,967. Mathematically, I'm a mathematician. Mathematically, inok donji. I will tell you in Kizungu ni they are cooked figures. Nikech kata king'iyo range bilion 90 ogero ute 1,000. Bilion 92 ogero ute 3,000. Bilion 9. Bilion 9 ogero ute 1,000 gi wiye. Ogero ute 1,000 gi wiye. Pro bilion 93 to ogero ute 3,000 gi wiye. That ratio is not working out. Koro an samoro nitie gik moko anyalo penjo ni ng'ano moseneno. Ok na pingo sirikal. Iwinjo Lydia, sirikal ochoka pesa. Ing'eyo ni watch housing levy ni. Okang'e ni penjo ni orie kanye. But ka en about what has been done to their cooked figures. To impress the nation. Kata mondo nyisi japiny ni ya, pesa uchoko cha otimre nade, utiyo, to wigi wil gi ratios moko kanyo. Ma is not working out. They are cooked. Numbers can never lie. And when they lie, nitie miriambo. To Lydia kwang'iyo wachutegi. Ingeni wachutego be ok ler nikech kata wuon ute ok market utego ni nitie need mar ute. Eno market utego ni nitie need mar ang'o? Loso tich. Iwinjo gik moko ariyogo. Gigo pogre. Nikech sama in gi gimidwa usonwa to kata gimidwa konyowago, onegi stick to the discussion ni utegi waneno ka nitie shortage mar ang'owa mag udi. To wek nyiso wani shortage mag in koro explaining kaka utego dwa konyowa gi kaka imiyo gi ji gi ng'ano mo qualify. I deviate tenende ringo from the discussion iduogo discussion mar tich. Koro gin giduogo giwacho koro giuse kaka yor mar miyo jopiny ang'owa tich, ok yo mar miyo jopiny ot. To kwang'iyo finance bill paro mar chik 2024 gigeto medo osuru. Awinjo kiwacho ni ing'ado kodi kaluwore gi nyalo mari kata size mari kaka iromo. Be paro ni kit kaka ichan medo osuru M-Pesa no eno kacha weche mag makati bedwa medo idwa ketne VAT mano onge chon. Be paro ni madhi los keto deficit obed makare mondo mi okony. To bende ma weyo japiny kama nikech yudo ka salary kata osara mar oganda to ok medre, yuto ma oganda ok medre, tije miloso ero chal ni loso mane kar loso udi no kende pokanno kendo moko kendo oganda thoth gitemo ywak ni onge tije, thuolo mag tije. Dibero nade zakaka? Kar ot kanya nyisi ni ae nikech onge. To ka entie to siemnwa ni en kanye. Cooked figures. Waendelea. Ipenjo ni usuru dhi medre.
tiluongo mkati. Ing'e ni sirikal gimok ging'eyo ni samiduoko rate mar osuru piny tiketo ngima bet mayot na japiny. Tiende ni purchasing power mar kata mana $100 bet malo. Ing'e ni sama ang' isemedo osuru, gima ne $100 nyalo nyiewo kawuono, ka kiny medo osuru kiny, ok onyal nyiewo gino kiny. Tiende ni yani bei otimre nade? Omedre. To sama bei omedre, wawacho ga pile pile ni sami wuoye pek mar ngima mar japiny, tiwuoye medruok mar bei mar gima japiny tiyogo. Onge gimoro kanyo kendo, kik ng'ato wuondi ni nitie gimoro kendo mwawacho. Sama ngima japiny omedre, en ni bei mar gima otiyogo go cha otimre nade? Omedre. Bei medre nade? Achiel kuomgi en osuru. To tigi ma wawacho ni you leverage on numbers to get what you want, to hit your target. Tiende niya, onego bed ni kinyalo yudo numbers mang'eny kata kinyalo yudo dhano mang'eny manyalo chulo osuru, ber moloyo kinyalo yudo mana dhano matin manyalo chulo osuru. Tiende niya, kiketo osuru e bei mapiny, to japiny duto nyalo afford ngima. Samo afford ngima, ing'e ni VAT wawacho ni it is tax on consumption. Tax on consumption tiende niya, en osuru michulo indirectly kikia. En sama idhi nyiewo gimoro ni dwa tiyogo cha, tipoke chule tikia ni chule. Lakini inyalo mana penjo ni to gini na nyiewo nyoro to beche koro bet nade ni. Tibiro nyisi ni sirikal otimre nade? Omedo osuru. En tax on consumption. To gima temo wacho en niya, tax on consumption should be really low. Tiende ni onego bed ni en piny. Ma japiny kodhi nyiepe duka to chulo to pek to kowinjo, lakini osechulo. Ibo yudo ka ji 1,000 onyiewo gino to ko complain to mi pesa mang'eny, moloyo kimedo osuru ewi gino to bet malo to ji 2 kende modhi monyiewe. Winjo gima temo wacho. Tiende ni sirikal onego think ni when you increase the rates of taxes, kimedo gino ne atamalo mar osuru dhi malo, joma thin ema biro chule. Tiende ni joma thin ema biro afford kata ema biro bedo ni nyalo nyiewo gino to miyi osuru. To kikete matin, wacho ni kidogo kidogo ujaza kebaba. Dong mani gima Kiswahili wacho. Matin cha jaso ukapu kata obabo moloyo kikete mang'eny to hinyo japiny. Tiende ni sama sirikal omedo osuru, Lydia, japiny hinyre. To ka japiny hinyre, sana kodhi malo, kaka koro ng'ato goli from exempted rate to 16%. Gini pani dhi medre gi pesa di mang'eny. To adieri samoro ok wawacho ni mano rach, to onge kaka chulo osuru be nyalo bedo gima rach. Chulo osuru en gima ber. Tiende ni wamiyo sirikal yot mar timonwa gik madwaro, gero ndara, ketonwa arita kwe maber, ketonwa osiptende kata yedhi osiptende bera. Lakini koro tere malo na marach nikech joma tin ema nyalo timre nade? Ema nyalo konyore. To kwa wuoye target mar kere, donga wawacho ni they are missing their targets, quarterly targets, they miss every quarter. What does that one tell you? Tiende gima timre kanyo ni osuru magi medo ga cha. Gikia ni nitie kaka osuru no be ok timre nade? Ok dhi maber. To ka gikete piny, to gidhi yudo namba mang'eny. To ka giyudo namba mang'eny, eka giyudo osuru man malo. Koro gisani to gidhi nyo japiny through mkati. To dong winjo ko wach kanyo ni expenses dhi medre, kiang'ono dhi medre, the government will continue missing their targets unless they give it gimiluongo ni public participation cha. Wach mogik. Otime maber to giwinj pach japiny. To kata ka giketo, mkati is very essential. En gima giwene oganda chamo. Familia mang'eny tiyogo. Kar mondo gikete gima is not affordable. Kata ka giketo tax, mana kaka ne gichako gi mafuta. Remember mafuta kane gichako ne giketo 8%. Ok ochuno ni nyaka kiket 16% e mkati eki yud gino. Kata kikete 5% kende. To pod ibro yudo japiny ok biro winjo pek ahinya, to ibro yudo mang'eny kaka idwaro. To kikete mang'eny to you will miss your target. Kono mogo jang mano kanyen pach jalony CPA Zakayo Masiro wafuaro mana wiye matin. En report ma yelach kende Ramogi TV kayo bro medo fuoni go mar nyisi ler kotenre kod weche go wende motenre kod paro mar chik mar omenda gana prayoko kod ang'wen bende koro medo getos medo suru e pacho kayo. Rom kendo sade ke chendo maro imore nyinga Lydia okay.
Who is a true partner? They step in when you need them the most. Because a true partner is a partner kwa ground. KCB Bank. Ageno ni ano kawiro makeup mang'eny ahinya. Angadio ni nitiere nyako kae momori ahinya. Introducing Kundali Bagia in Luo. This is a story of two sisters who lost their father, and in their quest to find their mother in another town, they found